omedo duoko wa chien ahinya. Okay. To gin giwegi to giwacho ni gin gi paro mar dhi mbele gi twak ma un be utamo wang'gi. Wan wayienegi ka gin gi paro mar dhi mbele to gitim interim things mwakwayogo. Ka gitimo, ndala biriyo nitie ka wadoka waonge shida. To ere kaka twak mheshimiwa nyabedo ka un uketo ni une magik muwacho nyaka tim mondi. Gin kanyakla ji donge wase asenyisi ni wan waseyienegi mamoko wasetimo kata kok walando kaka maandamano no wasechungo. Mane gima duong' mogik muchungo. Yes, to in maandamano nitie gima duong' malo maandamano e Kenya ka wane mwatimo maduong' malo maandamano ma giluoro malich kamacha. Donge ni wasechungo maandamano. To gikwawa wan we are willing mar chungo maandamano. Gin gi yete mang. Kane gikwayo, gik ma gikwayo wan ng'enygi ok wachandogi. Ogenu kwayo to gikoni ok ginyal chiwo duoko nyaka digi penji. To ena kamano wika wik kwadhi to kwane kaka wasudo. Nyaka nwachak bedo nyaka sani. Kenya wacho niere gima substantive motegno mwasetimo. To wan jo mosomo te. Nyocha wacho kate komiti kacha ni wan jo mosomo kendo mariek. Dang wachi ni kini gik matindo tino dang tamwa ndalo gite. Ok wawache kata odiochieng' achiel ni waseloso achiel kende achiel kama.